in each county. Yes, so the directors of education counties. Status report mar compliance. But ingeni sikaro wacho it's an ongoing process. Koro iga ka iga onego beni wantiere go nikech magi report monego beni gi furnish gi parliament kendo gi publish ne jopiny mondo ne. Koro sani onego beni gi golonwa mondo giwach ni wanto kama ne wantiere skundi ni kane wa visit ne wan contented ni ne gi meet all the quality standards 100%. Magi momiyo skundi ni owang' wakia. Koro jaduong Meli jakomar committee mar education ni embe nigi penjo. Embe nyakupenjo koro magi gik mondo winjo to gi senator Nyutu ge mondo ginyiswa ni gise summon jo education mar report okele bunge. Boko nego beni girito onego beni jo gi furnish repodego gi mondo kata representative ma japiny ng'eyo maber ni anto skunde manie constituency na ma standards magintiere. Okay, nitie penjo kama ng'ato bende mana kapok igo wiye ni morning Victor Juma. I am William Otieno. The question is, why are they locking the domes? Yes. Ngamano lock the dome ni. Report to wacho maber report te mondik go wacho maber ni they should not. Koro magiloro gi to giloro nango nikech report te unless ni quality assurance ma wacho ni pok notim. To mar ariyo ka matro ne nitiere iye ka en be no wang'e iye ka koso nango nikech mano be